obiro gi milionde mathoth kote iyiere ga nang'o kama intiere ang'eno jirande penjo ni Thomas Ogendo kama intiere kar kachiel irange gi wang' mane yiero maduto ma Kasipul kod Ogunja okayo machiegni idhi yier ng'a kata ng'oma is at stake kama idhi range kura kantiere kar ka wayier chama wayier dhano wayier jatelo mano madhi tayo oganda ma joka Kasipul kachiel kod ka Ogunja e kinde modong' matin kato yiero maduong' biro. Kamano Cleophas, ambe mana kaka bok nosechako da puojo Ogunja kabisa nikech gi conduct themselves in a way ma wasebedo kwa gombo ni wane kaka democracy thrive kech okwa witness tulo gwenge mag Ogunja to mano ngiso maturity mar jotelo mano chungo Ogunja mong'eyo ni pogruok e paro ok en wasigu to Kasipul to waneno mang'eny kotimore kech it is so unfortunate ni ji nyaka tho sami manyo telo monego be ni konyo oganda mabero gandawa. And so unfortunate ni nyaka wane some fracas ma police nyaka chope dala ng'ato mago risasi malo ni mano imanyo telo monego be ni bero gwengewa. Mano was so unfortunate in Kasipul. But mano be chak nyiso wane siasa kao mkondo moro wacho ni we need onego be ni go an extra mile mondo wanyis watim ne jowa civic education about leadership. At leadership sama ng'ato biro ni manyo telo oko biro no kelo wasigu obiro ni jokama adwa no wakuodhuru piny kanyakla mondo wane kaka wanyalo bero gwengewa. Aboko wuoyo maber an ajachama ta jachama mar ODM to jakom onindo owehe chama mar ODM to mae odwa lakini kapogore ga bok tawacho niya wayieruru jotelo man gi interest mar japiny at the only thing ma they supportable any the time kama odu kata chuer to en odu tabro wacho ni onge party e Kenya ka man gi strongest pillar ma ingo ODM because Kenya the foundation mar ODM Orange Democratic Movement there's an element mar democracy so the element of democracy mangiso na gwambo ka pok no nendo jo Kasipul no dhi nomination magi nominate Boyd Were kaka candidate margi so due to that democracy no prevail kibire odwa mar ODM Cleophas if jotelo moyier can implement the ideologies mag ODM as a party then japiny onge need mar ywak nikech the leader mar ODM aboko poyo kaka notimo a successful transition a affordable housing mano was the vision bearer mar ODM the foundation mar ODM wateka wonwa celebrate the new constitution manigi freedom of speech freedom of expression mano the vision bearer so mangiso ni jowa miyiero gi ODM if they can stick to ideologies mag jakom then Kenya can be the best country ever. Emomineno jakom kawuono jakom kano miyo opportunity mar tero jomoke government to jakom nok think only of the Luo Nyanza. Why is it so difficult ni jotendwa miyiero gi ODM gidwa mane gi play the psychophancy politics all the time? There is a time mabiro manyaki bed gi japiny ming'ene japiny dwarango. But nyaka koro wami jopiny be chance mar yiero jotelo maging'ene nigi their interest at art. But nyaka watim that one so respectfully mondo achaya moro be kik wuoge wawe yiero jomochayowa wayier jomovalo ngimawa mong'eyo ni sama pesa ni e mfuku mar japiny to japiny oyudo dongruok sama electricity bill odok piny to japiny oyudo dongruok wadwa ni wachak miyo jotelo chance jotelo momiyo waluor kaka bok ne wacho wach gonya no we also wang'eyo instances ma jomoko yier ma for example in 2022 I had a candidate ma was a kinyozi man Abab today is a member of county assembly here in Nairobi namako wowuotho go ji are to wan nokwagonyo ji so it also depend gi approach mari kaka jatelo
kise kao japiny so cheap mi dhi miyaw dho pesa ni oko miwacho ni gini adwa manyo gi pesa, manyiso ni it start with you kaka an individual. Perception mane ma in go towards politics. Ki group your politics ni anatimo consultation magi mora matimo ok na gonyo jopiny. I've only facilitated convenience mar japiny. Nikech sama goli from Kisumu takieli dala wa Awasi to nego be nang'iyo kaka idok Kisumbino. I facilitate convenience mari. But kikawe in your perception na gonyo japiny, emomi idhi chope bunge kacha to koro we will. Ini wacho ni joka na se gonyorago na tiekorago. Which that is a very bad trend in doing politics makaluo. To se thirowa kako ganda. But that is a perception that we must change as leaders. Joma dhi manyo kom mokwongo kapok wachako civic education. Because ibiro ng'isi ni kionge 30 million to kinyalo laro member of parliament. The same seat nitie ng'ama lare gi 1 million. The same seat nitie ng'ato in mumia system ma japinye masolo ne pesa. Ene modhi laro go. The same seat nitie ng'ato ma japinye magedo ne somewhere. Koko prove a point ni I'm also responsible. Koro nyaka wakel telo magero gandawa to mana ka wa engage jopiny in the way we want to implement our ideas. Erokamano ahinya. Ang'o ma irango yiero madundogi madhi bedo kaka biro jadolo ka ntiere iri kar kae. Tang'eni nitie weche mathoth ma bende donjonwa kar kanyo kor Mogejwang'. En ni kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono report modonjonwa ka en ni tuono mano mar guonyo mar mpox case mokwongo obedo reported e kaunti ma Kisumu ka iwacho ni en jal moro ma jahiga 42 ma bende ne owuotho